Ango okawinjo ka Professor Wuoyo God Kalfari Kondeto Melki Mesias mabende na mano nitiere Jerusalem nyaka gi Kalwari God Kalwari. Waziri. Yes. Wachno weche mag cultural homes bende kitiego. Erokamano, adwa wacho ni bobedo makosa maduong' koka wuoyo about Lake Kanyaboli mayudre Siaya. Yes, kitieko godo. Katieko godo. Lake Kanyaboli jomakia is the second biggest oxbow lake in Africa. Yes. And the biggest in Kenya. So kacha and kama ecotourism can really thrive. And joma winja, especially my area no. We've been having issues gi community gi Lake Kanyaboli area makanyo no. Ntiere kaka gino no yuare matin. Yes. Community noko understand managi mana wacho ni sensitization cha. Onego bedni gi release some part of the land mondo duog ne serikal mondo ok gikonywa conserve. Kanyo ekumwa wayude a very rare species antelope miluongo ni sitatunga. Lake Kanyaboli area no. So and bird watching jomoero no wing. There are so many in that area. So I'd really like to encourage Jowa, especially Jowa moa area no, mondo wabed gi winjruok kaka serikal, community gi national government. Yes. Mondo wane kaka wanyalo loso kanyo. Because it is also gima wawe kanyo to onyalo konyowa as josiaya. Erokamano. Mar ariyo adwa wuoyo about Gotramogi kendo mana matin. Gotramogi kanyo awacho ni jaluo moro amora mawinjowa jaluo moro amora mane Kenya ka manye time idhi Gotramogi. County government has really invested in Gotramogi. Kendo we've developed makidhi kacha tiyuda home. Waketo symbolic home mane ni kanyo mane ranyisi mar dala jaluo. Ranyisi mar dala janyuol mane ni kacha ndalo Ramogi ajwang' wuon. Ma waketo ne nyaka monde ne udi gi gimoro amora. Makidhi kacha tibro understand the Luo culture gi kuma noae gi kuma odhi mbele. To bende kodhi kacha to ng'eno bro bedo ni otimiza vision mar jakom Raila Amolo Odinga. No wacho ni kacha dwaro ni mondo bed meka mar jaluo. Kaka waislamu dhi meka. Adwa wuoyo weche talents. Mogik. Yes. Talents mano gima waketo mbele kaka Josiaya County makata next week but one gituke mawadhi kwanyo godo nyithindo. Watero for Kisa in Kenya Youth Inter-County Sports. Yes. Matimre next month. So nyithindo mawan godo wadhi yudo talents gi. To wadhi tero gi mbele. Mano is one of the mandate marwa as a department. Mogik. Waziri. Mano bed mogik kabisa waziri. Mogik kabisa ago erokamano kuom thuolo ni. Kenda wacho ni wan kaka joluo wan gi potential. Wamakre uru mondo wane gima wanyalo timo gi weche miklimbe mondo kelnwa faida kaka joma moko. Ken waziri wakili wasa kendo aja sector. Wach mogik. Mokwongo agombo ni mondo me jowinjo